nochakore 2010. Okay. Yare 2010 nyaka kawuono kiyudo more than half moingo atamalo 50 mag joma dhi internship yare 2010 gi ng'eny gi poko graduate, ng'eny gi gidhi gi completion letter. Koro Ministry mar Health nomiyowa documents mane gidwaro. Chieng' mane gipostwa ginyisowa niya kelnwa uru documents ABCD moingo 14. Achiel kuomgi ne gindike bold, kelno joma ose graduate okel degree certificates, joma poko graduate okel completion letter. Gindiko kendgi, ok nwandiko. Yes. Mana kamano to bende Kevin inyiso kaluwore koda posting mana bende omiu ang'o gini mane ng'iyo ilocho ni parameters ma bende ne ng'iyo nikech iwacho ni in Kwale ni Pwani University. Yes. Pwani University bang'e to teri mana e gwenge mago miwacho notuo. Koro internship, kiketi internship. Noteri lodwa doge. Noketa Isiolo. Isiolo. Yes. Internship as long as ne isetieko school. Isetieko school maseneto keti graduation list. School oro nyingi ka nursing council. Nursing council a body ma regulate nursing licensing and setting standards. Ma en mod determine ni ng'ane eligible to ng'ane ok eligible. Ka school osoro nyingwa ka nursing council ema kolo orne ministry. Ni jogi are satisfied for internship or eligible for internship. Kane nursing council osoro nyingwa to the ministry opostwa. Koro ere kaka iduogi nyisa ni bang' dwe achiel koro kan eligible kendo to school owacho na eligible, nursing council ma set standards to kendo determine ni ng'amoro modhi internship wacho ni eligible, ministry bende owacho ni eligible. Monyisa nyaka documents makel gi verified documents, photocopies against originals. Koro ere kaka achaka duogo kendo ni okaromo mar bedo internship kendo. Mano miriambo ma okinyi. Ten mana dwe achiel